okadwa wacho ni baba kiani ang'o motimore kiani ng'ane monigo bed ni telonwa because so many people have come out gidwa mondo gitim ang'ono gi inherit chief mar Nyanza but Jaluo ing'eni en ng'ama nochwere ng'ama janyadhi Jaluo ng'ama nochwere ng'ama jadhao Jaluo ng'ama nochwere ng'ama riek ineno koro ng'ama dwa wuok mondo lead the Luo Nyanza onego wuok sani ma ng'is joluo ni mae gima timonu mae gima dwa timonu to mae gima sebedo katimo koro ng'ama bro match the shoes of Raila Amolo Odinga and for me onego beni ochako timo sai ojore rikau thuolo ni iwuoge jo Ndhiwa iwuoge jo Homa Bay entire Homa Bay let me say so makoro neni giwacho ni wan manuwuodwa ing'eni napenji generally politics mwadhi nyaka e country wide but koro nitie gimoro ma special ma in go ne jo Homa Bay madhi convince gene Kajwang' mani position midwaro no in moningo bed ni iromo gi that position. Agwero kamano mari ne jo Homa Bay namba achiel ung'eyo problem ma ugo through ne un gi absentee senator ma onge chalo ng'ama nodhi to kaka nodhi no to dhi molal kabisa koro an okada wacho mang'eny about ng'ama okadwa wuoyo wi ng'ama onge ka kata ng'ama onge gimoro kode malich ada wuoyo ne joma chiwo kura joma yiero ji jok maya Homa Bay wan gi 40 wards and kapok achopo e ward ni abro chopo at last with the little mantiere go gi little Maya Ojode Foundation Chris Ojode Foundation and I believe ni gima wanyalo timo gin gik moko adek ma awacho ka employ empower and educate mago are the pillars monigo bed ni wang'iyo kabisa. Education ni is the way, is the equalizer mwanyalo bring to our community. Koro onigo bed ni wakam up kaka jo youth mokwongo mondo wa support our education kiwan kore kwa dhir jodongo. Supporting education does not mean you are going to sponsor 10 kids kata siling 200 300 ma iyudo cha ione aura nyathi school kata mar chiemo. You have supported an education Martin ba ingo no you don't need to come to Ojode Foundation to support. No, you can send direct to support somebody. School fees Martin no, because I know one kaka youth pesa mo spend kwa Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani sigandi joluo jo ajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto ndalo duto kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyakora mogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile ng'e maber ne ma e number 1 Luo online channel mabende kelonwa gigi kaka gin. Ing'e maber kabisa ne piny ok en piny ka bende ok wang'iyo weche siasa ma ne kanyo no endo miyo seche moko bende jomoko wacho ni maridwa wuoyo ajawa ahinya omiyo kawuono be wawacho ni wang'iye part mar politics omiyo wan kaendi gi iluongo ni Ojode wuod Ndhiwa Chris Ojode ma bende wan go kanyo no endo wadwa ng'iyo achiel
maybe ya Homa Bay galura mare mano kumuting'o Ndhewa to gi kuonde modongo te kanyo no endo. Kawuono wan gi wuodu ka ma bende dwani ousnwa sera, wadwani wapenje sera moko ma bende en go kanyo, idende kanyo ni manifesto, ma bende samoro nyalo bet ko kanyo ma miyo in gi an wanyalo wacho ni makoro e ng'at moningo bed ni wakelo. Med bedo koda nyaka watieki ma pod iluongo ni Omari Nasho mari chieno jamone mbele, chiene mineno mbele miyoko. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi, wendo marwa osedonjo ka, iluongo ne Chris Ojode. Adwa na kaw thuolo ni endi be ami Chris kungi mos jopiny. Ing'eni ng'ama osewuotho kuonde madongo but ne pok ibire LTN, aneni mana e Ramogi, in e BBC, LTN, Citizen. Kawuono owacho ni LTN ka bibi moswa. Agwero kamano Omari Nash. Yeah. Amoso jokanyanam ni oimore uru, oseno osaore. Wow, ing'eni wuoyo nyaka gi joloka, koro imoso gi mosa, it depends gi kuma ng'ato nitie. Koro agwero kamano kuom rwake e chenro ma kawuono maru mar LTN. Yeah. En chenro ma ambe ang'iyoga kaka en gir kijana to promote ojende. Yeah. Koro kani imiya invitation kata ne bedo ni ok achopo in time, but kaluwore gi gik mok nyal gen achopo. Ichopo. Yes. Though ni deko but time we wacho ni better late than never. All right. Yes. Jomoko de gombo ng'eyo ni Chris Ojode en ng'awa. Ing'eni e kinde mang'eny iyudo ka ng'ato luongore kata ni ati Gigi ja British. Tok ni oja British. Iyudo ka mana ja Kano. Koro ing'eni imbe samoro kwa wacho ni Ojode wuo jo Ndhewa. Inyalo bedo ni maybe ni pakuri kata gi former Ojode or something. Mano question ma ji penjo mang'eny. Ani ni Chris Humphrey Ojode. Nyinga gite gin maga because mane nying mana bedo maduong' ayudo kiluonga go. Mama no miya. Manyiso ni gin nyinga halisi, ok mar pap. Ok en mar pap. Koro ajandhiwa. Ratanga. Mano ni Ndhewa sub county. Yeah. Ni kwa Boy ward. Ni kwa Bama location. Yeah. Kamda sub location. De Homa Bay County. De bedni ntiere tenruok e kindu gi the former Ojode MP, the legend. Gesa ne jo Ndhewa ka gimoro moro otimore. Ka gimoro moro otimore winjo ni awado Ojode nitie. De bedni Ojode ma jo Ndhewa yuago cha nitiere kaka un related koso obedo beda coincidence ni kama ni kaka iluongi. En relationship mantiere ma seche moko ka wachiel mang'eny dhano wacho ni maybe nitiere kaka dwa ni monda ka Ojode picture aketa. So ndalo mang'eny I choose mondo kika wacha more about Ojode but relationship nitiere. Yeah. Yes. Okay. Gisane ing'ama koro se donjo kendo koro dwane ochuo wiye e politics to wayudo ka sama ji donjo to onge problem ahinya. Problem bede ka ng'ato koro osedonjo mogurore koro kiwinjo ni ng'ane kia sombe chalo nade, ng'ane ne timore kama, ng'ane na ok mi wasigandi matin labda mondo wang'e ni ng'amo dilgo ni ng'ane odhi sikul ok ni no nyiewo papers. Mano penjo ma is very important kabisa. Academic credential maga nitiere ne ja kamera ngi sound kodonjo kai makoro wang'eyo maber mul gi moro moro ma sound. Academic credentials maga ni public domain. I'm an accountant by profession.
nachako the school with us, very small school back there in the village. Yeah. And I'm happy. Ninga mawuyo go ka ungea. Kino nwapono go mapera. Ing'eyo momiyo an koro chuna ni nyaka penji. Adwa na wuo on behalf of jopiny. Ok ni ing'eni kibiro kata chaka wacho ni bwana Nyieni osomo, otimo degree ne, en gi pesa ne osegedo koro ji wacho ni kare nokele nang'o. And then jomoko be wacho ni mano koro osechulo mari. So I want it to come from you. Achako the primary school. Dala kocha. Ma dhi Homa Bay High School. Yeah. Kawuok Homa Bay High School tadhi KCA University. Tadhi USIU for my masters. Yeah. And currently I'm doing masters in USIU in human resource. Yeah. And natimo accounting and finance. And I'm a CPA section 6 holder. Yeah. CPA K CPA section 6 holder. Koro I finished section 6, but anoka choose path mar practicing accountancy. Nikeche I decided to go into business. Okay. Koro kana be business. I would have been called kadondi luonga sana ni CPA K. Man the kisetimo they said the training mitimo all these things ma idwarore. Yeah. Koro luonga ni CPA K. Koro anoka that route and not choose business route. Mane momiyo kawuono an kaza businessman matimo gik mopogore opogore. Yeah. Yes. All right. Ang'o mono omiyo a venture into politics. Dobed gima wan godo ni kidwa Pielo Lumumba nowacho ni kidwaro the shortest way of making money in Africa then venture into politics. Debed ni mano e gima nomiyo idonjo wacho ni bas koro nikech an nasomo yore mag deal gi accounting. We adonjiri jopiny mondo los pesa. Mano question maber kabisa. Gimano keta mondo adonje siasa. Okay, achak gi from primary. An achako bedo prefect from class 2. All the way jok mong'eyo ni abin. Asebedo leader from class 2. Yeah. Up to the university. Yes. Koro en gima okatem. En gima asebedo leader from even when kane antiere university. Yeah. The second week of my freshers, kaja first year, I was a prefect. I was a representative of our class. Koro en gima is a transition mosebedo all that way from primary nyaka kawuono. And then kamae be wasebedo gi jotelo. Koro gini anyalo wacho ni en gima inyuolo go ng'ato kata en spirit maluwo ng'ato. Wach telo ni. Kaka ni wacho ni ojode nitie kaka relate go embe en gima ne iremo e lineage no ya. Yes. All right. Koro yudo ka donje siasa en gima chalo kaka calling to me. Nikech dine adonja chiwo gokinyi na dhi bede siasa. De iwacho ni ng'ane to dongo be tema but an ng'eni na chako siasa from way back. High school, then watch mother school room at the campus. Yeah. Nitiere even the posters online nyalo Google. Kana chung in campus and what have you got. Mago gik manitiere ma jopiny nyalo timo ngono nyalo verify. Then after campus kadonjo nitiere be MCA women rep governor mane I sponsored na sponsor e wach mag chungi. You know, I was actively in politics in 2022. Mantiere jok man waringo go maber mana loso roots mabeyo. Emomiyo wacho ni sani nikech jopiny manoluonga na bia konygi. Koro na amwa ni calling mar japiny en calling ma kuom Nyasaye. Koro na respond kuom calling mar jopiny. Dongeni mostly iyudo ka gini wawachi ga ne jopiny and then ka chopo sama koro idwaro ji debe. Tiyudo ka in gi ji 4-5-6. Dibed ni jopiny ni uwache ni en jopiny nang'o nikech bwana an jopiny moluonga to ka wadhi debe to ayudo ka wan gi ji moko 100. Dibed ni in gusiepe moko maybe modhi ochoki mahali so you felt ni mano jopiny. Mano duondo jopiny. Jopiny ok en osiepe kende. Jopiny en ino mari en ji te ma feel ni leadership magineno e Homa Bay County. E leadership mok mor. Mani migama miluongo ni japiny. Nikech an kaka senyisi chien kanyo ni naringe siasa ma 2027 2022. 2022 kana ringo to na neno problem ma jopiny face. Problems go emoluonga. Mane japiny problem ma japiny face no. Mane japiny. And
onge gimoro ni fear or favor ni adhi favor ng'ato ni nikeche koro ni ji moko noketa piny wuoyo kod apana ma en issue based politics gima affect japiny mwalo kachacha yes emomiyo nabire gini and king'iyo maber gini okabiri abi en gima sebedo ka en gima timore nikech kata kapok adonje politics nitiere project ma sebedo kana timo mbe chien kono to ne aonge ambition matimo ang'ono mar biro chung en calling mane obiro ka jopiny oseneno kind of gik ma tackle the ground manyiso ni awa to if you can be able to do this karo kibi mondi konyo mondi bed gi uteku moro matimo mang'eny moingo matin mitimo manyiso ni chako projects before showing your interest ne adwaro gima chalo kama but ingeni mostly iyudo ka josiasa en gi gicheche chunye koro otimo kapok onyiso interest mondo me une kendu uchal gima une muluonge to kogol gi chunye de bed ni mane yori mar campaign chini ya maji tapinyi ni omari an kana na university nadak e single room to single room ni samora mora mane janyuolo ya dala kocha to for example area mar not even pase Omabe but Luo Nyanza kane gichopo e school kage yuda kan student leader I used to live with 5 to 6 people e ot in fact funny enough ne wani doga ka wi wagwenyore kama gitindewa mondo wa fit the house I did not do this nikeche nini ntire interest moro mane anago kata mane siasa natimo gigi because I felt ni Luo Nyanza yudo ka ngato bide school to school fees no kende maenego kata afford okonyal kata afford hostel okonyal kata afford gym mar nyathini you see and you know kana tiko school ana chako timo gik ma jopiny nenen matimo ka siche moko nwanya bedo piny wawacho wan kaka youth I was still very young ne wanyalo dhi to wayudo kamo yugno e county mar Omabe dire go ka county ko chako to wapenjo joga I used to collect motorbike people ang'o viende and we should ask those places more clean gi maber and now ambition gini was only to bring people together mondo watim gi yes and mago gik mantiere ma jopiny ong'e iwacho kacha ni nitiere problems moko mabende nineno makasto nomiyo koro ichipin mondo mi kibedi position no nyalo mi yot mar tatua nikech ng'amani e power to yot ne mondo mi koro tim gimoro nikech koro ene government donge koro bade lach iwacho ni government bade lach gin problems mage mabende nineno maybe e piny Kaluo kocha endo ma nok mori gi jok masani koro wanyalo wacho ni wan go madigomb ni in kaka koro ingama iluongo ni new blood in politics inyalo transform and pillars ma deal go gin pillars adek ma affect Luo Nyanza kabisa mano wach mar somo wach mar tich wach mar waluonga ni empowerment en ni tire jok machandore kamoro tire mine man gi sako moro matin magidwa ni mondo bed promoted koro pillars ga gin go gik mokadek to magi gik ma affect wa kabisa moso ineno ka last year this year kano chakore ko achako gi wach somo nakelo wach mar it was not bursary per se but not promote wach mar education miyo gi some stipend mondo githin mang'ono gidhi gichul kaka school fees koro mane ma inyalo luongo ni bursary but per se ok en bursary en gima ne watimo no what are the mbele koro yudo ka wach mar bursary ni nakele nikech ang'o January ka ji nochako economy no dhi malo wach mar finance bill gang'o gik moko no dhi malo kabisa mano yudo ka jonyuol mang'eny ok nyal afford chulo school fees makoro rabiro gi wach mar miyo gi matin ma be Nyasaye ogwedha gono mondo give back to the community koro nachiwo pesa moro matin kendo we were able to reach 200 students across the whole 40 wards gini natime because I felt for our parents ni gin gi problems to problems gi obiro because of economy number hiyo en employment Omari an asetemo yuaji kaya Kaluowa mandiko tich e Nairobi gi connections na mango gi outside the world kata gi foreigners mantiere e Kenya ka asetemo sana munda yuaji and I am proud to say ni asendiko ji mokalo 25 koro wach mar employment ni ema en
serious issue dala kocha. Unemployment. Kwalo, emomiyo inyalo misling pesa mo matin dhi support jasiasa inego ng'ato. Pesa ni emomiyo ka ji donjo kata drugs. Jomoko timo timbe mogalagala e gweng' kocha. Koro naneno ni ma en gima wanyalo timo ng'ono, wanyalo timo. Nitiere joma ng'eny masetimo ng'ono, asetere driving school mondo yud kaka konyore. An kata dala kocha nitiere jok ma atemo mondo promote gi wach mar pur, an ajapur. Kendo inya yudo seche moko ka puro kitungu, ok ni seche moko puro kitungu to a tune of 50 acres. Koro yudo ka employment mo create gi because ok wadwa ni mondo vijende watim ng'ono odonje e kuo gi timruok gi mar illicit drugs mondo waduok prostitution gini bende chie. Nikech gima affect Kaluowa momiyo kata AIDS dhi malo nikech ji chan. Koro mondo chan ni malo. Koro miyo ng'ato yud chiemo, ng'ato timo gimoro amora mondo oyud gimo chamo Koro wach mar employment no en gima serious issue. Number 3 en wach mar empowerment. Wayudo ka MPs gi MCS gi governors, all the people who are in the government right now gitemo, but pesa no cannot be enough. Koro yudo ka wan kaka private entities an gi kambi aketo pesa moro mar social responsibility kan CSR. Koro CSR ni anyalo time Nairobi ka, but I chose to do it back in the village. Nikech ang'o? Aparo jogweng'wa, aparo kamae ni kapo ni ber to uplifting ni obi. And gimine natimo ni okatime ni nachake kawuono. Gini I inherited it from my mother. Madena ne puonjo nyithindo. Kendo there is testimonies everywhere. Ne opuonjo nyithindo kendo nyithindo go puonjo mo from high school to university. Moko no opuonjo nyaka high school. Koro gini en gima na inherit from jonyuol. Mok ni time mar siasa chaendo ni natimo macha anyalo kwana achiel ari adek matimo. Ing'eni nitiere gik moko mitimo mag siasa manie media. But an gigena minene media tin moloyo matimo. Matimo ng'eny molo mikete media. Nitiere moko ma you just put them on the media so people should also support. Okata ni mondo imany go siasa, but joma are willing can also chip in. Jok manyalo support this cause can also come, but it's not about politics because even after politics nitiere life after politics. Boda buro endelea gitimo. Kwa mano ng'ama chalo ka Kumari an personally anyalo supporti. Iwacho ni waparo ga gewa wanjulu mano bende ma jomoko wacho ni osemiyo wayiero ga leaders maricho, nikech kawuono ka ng'ato mi 50 kiny ng'ato mi 100 mai mang'ama samoro ineno ni ng'ama ber. An kawuono kopenja ni do you support Ojode, abiro supporti, but ngeni an samora dhi support nikech ni iwara jela the other time ka kevo maka William maka ineno kora dhi paro ni bwana jamani emunoro na pesa mini dwaro cha bwana we support donginyo ka koro an gi personal interest iyo ok interest mar gweng to gini ok litime ne ji te personally ni ng'ane be no puro ne puodho, ng'ane be no timo ne gini ere kaka dhi convince jogi, nikech pinywa makaluo to tek mondo mi convince ng'ato gi manifesto to agenda meki. Ji bedo convinced gi 50 bob, yani gima mare kende chumi. Iwinjo gima chalo kamano ni endi in kaka kijana matin man gi paro maleo mar chenjo Homa Bay County, ere kaka ibiro rich mi kecho Kenya waru jite jela jo Kirindo jo Kiakure jo wang'eny. Iwinjo jo machendo Kumari wang'eny. Koro an personally anta mi kocha iwinjo kaluwore gi gik matindo tindo misetimo miwacho ni notimo ka no chipin kwa chako LTN gima chalo kamano no endo ere kaka dhi timo jogi. Omari gini en gima yot kabisa. Jopiny sani joma riek ok nyal ng'iyo gi matin sani ming'iyo mane momiyo I'm out mondo convince vijendewa. Ing'eni joma mine for example empowerment matimo ni mostly focus sana kuom joma miyo nikech gimomiyo joma miyo focus kuom gi sana nikech ng'ama miyo ma pidho the whole family, kata ng'ama dichuo nigi pesa to ng'ama miyo ma pidho the whole family. Now iyudo ka an sani bura mag mon mag merry go round ka I support kabisa. Every week I support not less than 50,000 every week. And okanyal bedo gi pesa mang'eny manya support gi gote, but about 5,000 magi nyalo nyiewo go kata mana
gimoro ma gichako go gimoro adundo kanyo kata ka neno mena moro gunia ginyalo chako go and gimoro gi 5,000 atemo mondo support gi and okanyal reach jite but wan gi problem kuom vijana inyalo miyo gi pesa matin to ngama miyo to wiyo ok wil gima nitimo ne kata wala manyao koro problem mostly wayudoga kuom vijendewa wadwa ni mondo sani nikech giseneno kaka Kenya dhi I hope ni gidhi change ni 50 bob ok gidhi miyo giyier ng'at ma chieng' moro to giluwo bang'e ni an okikonya koro ok anyalo wacho ni I will convince all of them but I'm urging few mabro winjo I am sure ni they will believe in my leadership gikaluwore kaka sedak kodgi because it is in the public domain kata vijende go okawe chie ntiere mang'eny masegedo negi agedo negi because the way to be called a man is to own a home koro kan vijende o matino gi cannot afford an kami mabati apar tamigi musmal dong mana konyi gedo and they will be respected nikech you can call somewhere a home and you are a man in that home koro okanyal wacho ni abro timo everything but I believe ni jopiny ong'eyo the right direction mondo bed gitimo ngono giluwo gigi osetimore over time to jopiny sani jomariek and that is why an upload sana Gen Z nikech gine vijana mane imiyo tiyo go chien kocha but sani koro gichiyo yes and I believe ni sani it is going to be different it is going to be different kendo ja siasa maparo ne bo chiwo 50 bob mondo wone kura badre iwacho ni charity begins at home and koponi ati chuny maler oningo beni waneno from dala kocha cha endo wan gi mother moro ma bende oseteme politics ka endi iluongo ni Mary Ojode en ang'o mono moni maybe miye support ipushe matin ochore kumoro and then kasto nini koso ere kaka gini tim koso ni jodalo ko yiere ngene ke wan gi ng'ato Mary Ojode ma bende apa ni en jaod mosenindo Joshua Ojode Mary en wana and one wonge difference mona mora kode mani no show ambition in 2022 but ana show ambition in 2027 onge okonyal ko sana kaniti support modwaro kuoma because kata that time no ka oppose koro gini oken personal difference kata siasa oken adui siasa ene na winjruok to kopo ni nitire gimoro maburo kama oburo bedo piny mondo wa square yes edala kata gweng kocha chaendo ka kawuono giwinjo ni umari dwa chung penjo mokwongo kata idhi gedo kata ok idhi gedo kodwa ng'eyo be o support baba manyiso ne nitie jo mo believe 100% e party wan wakawi tekni in jababa wakawi in kaka Chris Ojode in bende jababa koso in to koridwa kono jogi ni party is not an issue it is what I'm going to deliver number one adwa ng'isi ni what Raila has done for this country kata gima Raila osetimo ne this country onge ng'ama nyalo bedo gi that equal koro Raila remains to be the kingpin nyaka koro sana and an gipacha ang'eyo ni Raila will always remain kendo ang'eyo ni support mar Raila is always for me nitiere but seche moko be awacho ni nyaka sani gimoseketha gi patio and I am an ODM member number 10,461 10,461 life member koro until now ana onge gi problem mora mora nikech my opponent be nie party koro chuogore ng'amo ingo wadgi to wene wadgi nikech ne wacho ni ng'amo ingi tuon koromo to dhi go dalane ng'am koro jiorade pa jiorade pa but wabedo ga gi issue sama ng'ato ochakore ga nomination ka iyudo ni ok bedo nominated to in ODM
jo ODM osekawo ng'atgi ok gidwa ng'ama chando gi bwana wadwa ni wadhi mbele gi tich. What is your take there? Ibiro yiene sawa noseyomba next time. Dongini yombo ane to man to ng'eni ok nyal. Koro ena ni ng'ama chielo ne manya dhi kama chielo but ato to ing'e mabe ni yombo to kanyo onge dari. I'm asking a right question to a wrong person. Very wrong. Nikech ng'ato to nyaka yombi to kendi. To kan. Ko ninga penj gi mang'ano dhi tim. Ng'ama dhi yombo no. An kar mani ng'ama chielo ne madhi yuak. In fact, court cases on go beno chako file sare. Nikech gini ing'eyo kaka gini timo. Igene Joma yuak ong'e. Gichak manyo lawyers. Tok oko Chris Ojode. Nyakoro mogi pod wan kaendi gi Chris Ojode. Chris Ojode be en ga ng'ama funny anyway. This has been my guy. And chuny maler to nochako chon. En mani ok adwa na dwele ahinya nikech ang'e ni udhi lawa e comment kanyo mari okelo siepne. Ineno. By the way, ma ng'ama nogo le odo so na chaendo kaka maka William Maka. Noko nowacho ni jatelo in koro demba shughulika. No shughulika. Jomono ringo gi chien. Koro mae thuon mono biro mbele. Omiyo in maintain position kanyo. Ko jode gi ni mbele ka in bed kanyo watch. Ine kaka gigi timore. Iwacho ni kumoro moro ma gimoro timore wan gi two groups. Jok matime to gi jok mar wondering kaka gigi timore. Kaka sani ini gedo nitie jok mar involve gedo no. Ma jatelo chumbe moko nitie kama idwaro to gi jok ma gin gi kala gi odni gero pi monade. Ni koro ka in e team LTN ka partner ka in ng'ama wanda. Iwacho ni politics is a dirty game. I don't know whether you knew these things kidonjo nikech ing'e ni gimoro kiwache to sami donjo to nyiso ni ati imbe se accept ni idhi bedo dirty. Iwacho ni jasiasa en ng'ama will do anything possible mondo mi oyud gimodwaro cha bit taking someone's life away. Kopo ni opponent neno chande ahinya ng'at moro mapinge mbui an kaka Omari kama uka ni kora dwa pingo Ojode mabende it is my right nikech an gi freedom kendo oyiena mar wacho ni bwana Anto Ojode apingo koro abire LTN kai to everyday bwana Ojode apingo after some days iyudo ni Omari is missing maji will automatically suspect you ni intemele ilal koda. Ma endi en gima osebedo katimore mabende kata mane buge mar history ondik gie. To in kaka wuod ma chunye ler waneno kidonje. De bed ni kik wapenj mang'eny wang'e ni mano te wang'ayo. Omari nitiere jotelo ariyo. Nitie a leader gi a politician. Do nitiere be a leader ma is also a politician. Koro ing'eni kata kebe muma is written ni leaders are chosen by God. To kibedo chosen by God okinyal dhi to that extent mar kawo ngima somebody ma was created by God. And as much as ni siasa e dirty, the dirtiness onigo be ni chopo mane dhok ka kawo ngima ng'ato. Dirtiness en mani kwera ng'ani timo maraj. Ng'ane wacho kocha ng'ane wacho kon. Siasa onge wadui. Wadui onigo be ni bedo mana ni convincing jopiny gi dhogi kende. Nothing much. Okay. Omiyo an ok anyal advocate kata ok anyal wacho ni I would go and take somebody's life. Gimomiyo I cannot take somebody's life nikech mane momiyo iyudo ka wan gi jotelo. To jatelo man gi pesa to nyithindo orante. Nikech kaluwore gi gik mitimo. Kata inyalo wuok e telo to kisewuok e telo to tuoche mang'eny gore kuomi. Pod isiko ma ji penji ni tang'o motimo. And I believe always ni gik mitimo e piny ka ichuli ka. Ok dhi mabor. Okay. Ichuli ka. Yeah. Koro kichuli ka ok daka yie ni ngima nyathi ng'ato mondo kaw because of me. Nikech mano be democracy ma this country does not allow, or constitution of this country ok oyienwa mondo wakaw nini. To I am a law abiding citizen ma abro follow the constitution
and the laws guiding the borders of this country to the latter. Mane gima chung. In kaka politician sani generally dang iwach ni state mar country sani chal nade. Jomoko wach ni yo odhi losore mbele ka ber, jomoko ywak. In personally intiwinje nade? Gimanya wacho ni our country is moving to the wrong direction. And mano koro ingene kiwacho ni wrong direction mane pengo president. Of course, nyaka wacha gimoriere e samoriere. Our country is moving to a wrong direction because the economy is going so worst. Yeah. Ka economy di marach, to nyaka wacha. Dhano onge pesa. Sani ji dhi December, pesa onge. Sani ji dhi December, kata kaka idhi nyiewo ni nyathi law onge. Nikech pesa onge. Biashara ok dhi maber. Koro I'm not a coward to say something is wrong. Yeah. And I will not be cowardized. Yes. Manyisoni moda wachi ni gimoro ok dhi maber. Ka gimoro ok dhi maber, anaje ohala. I feel it in my business. Ni gini nti ng'ama jok mane ng'iepo kaka chon. Tinde ok ng'iepi. Problem nitiere kama fuelo medore, bech mogo, everything. Even kaka an ng'ama timo production, raw material kaka ne ng'iewo chon, kaka ng'iewe sani. Yeah. Mangiso ne piny ok dhi maber. Yeah. Raw materials cost ne odhi malo. Koro mane momiyo ka gimoro amora dhi timo dhi malo. Yeah. And mane problem ma wantiere go. Yeah. And okanyal bedo ni aling ni wan wadhi maber. And I will stand for the youth. I will stand for this country, and I will stand for the right thing. To ingene ko wacho ni ati piny ok dhi maber, nyiso ni you are calling for mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Usini kod LTN, Luo Trending Nation. Ni sani kata koponi ati nwadhi yiero ni wayiero jatend piny, to noningo bed ni loke. But one kaka joluo wan gi fixed mind, I'm sorry to say this, wan ng'ama wang'iyoga pile en baba. Onge chieng' mwaseparo ni ati wambe wanyalo bedo gi jaluo moro. In what is your take on this? Being ni jomoko wacho ni baba to sani koro ole yawa. Kata kano bedo ng'wech ng'ato kore de wang. In kata gi suggestion moro minyalo wacho ni maybe we look up to Babu Owino or any other person maya e piny luo, nikech ng'eni politics wambe kaka ok ni kata ni wabedo tribalists, but wambe wawacho ni telo ber ka ni dala, telo ber ka ni gweng'. An gima dwa wacho en ni japinye mayiero mane momiyo democracy nobiro. And it is your democratic right mondo yier ng'ama dwa telo. Ok adwa wacho ni Raila ok onego bed ni telo, ok adwa wacho ni Babu Owino ok onego bed ni telo, but japiny no mean mandate to choose whoever he wants. Yani to choose ng'ama odwaro. Yeah. Manyiso ni japiny manigi that authority by constitution are right. Ni mondo gi choose ng'ama gidwaro. Ok anyal nyiso ng'ato kata jaluo kata jok manie Homa Bay kata Luo Nyanza ni Babu ni ema koro onego bed ni telo no, kata Raila onego bed ni telo no. In gi right mari kaka japiny mondo kaw ng'ama ihero. Yes. Ok adwa wacho ni baba kiani ang'o motimore, kiani ng'ane monego bed ni telo nwa, because so many people have come out gidwa mondo gitim ang'o gi inherit kingship mar Nyanza. But jaluo ing'eni en ng'ama nochwere ng'ama janyadhi. Jaluo ng'ama nochwere ng'ama jadhaw. Jaluo ng'ama nochwere ng'ama riek. Ineno. Koro ng'ama dwa wuok mondo lead the Luo Nyanza onego wuok sani mang'is joluo ni mae gima ting'onu, mae gima dwa timonu, to mae gima sebedo katelo. Koro ng'ama bro match the shoes of Raila Amolo Odinga, and for me onego bed ni ochako timo sani. Yes.
But iyudo ka jok mo paro ni ati nyalo mach Raila Amolo Odinga always iyudo ka gibedo dropped. I'm sorry to say this, kata king'iyo story mar Megona icheko sani endi ng'at moro machalo kaka Babu Owino iwinjo kiwacho ni nitie kaka maybe relation ok ber ahinya manowach kata ni TCS moko monodonjo kaka jendo nwanyalo yudo ka Babu maybe 100 but nokomiye madonge yudo ka maybe onge chieng' mwano wadongre kaka joluo nikech a moment midwa ni iromgo mari kata mane lendo tiyudo ka ji are going against you. Koro ikia ni umari ni ema plot ni ji, ikia ni en juogi mar siasa ma weyo ng'ano. Umari waginsi gimoro. Piny ka kata LTN nene. Ichake ka nene. To kamichope ni ichopo nikech indong. Yeah. Raila Amolo Odinga onge ng'ama nonacha. Raila Amolo Odinga nochiew gokinyi to wacho ni odwa bedo gimobedo. To chako gore gi moyo. Ochako fight back then. Koro you cannot tell me ni Raila Manyaka ka ng'ato keti. Everybody to fight on his own space. Fight bed Raila. Fight bed Raila. Miguna kose lawe, no problem. Osetere kama otere. Let him come back and fight again. We uketo ne Raila gik mo are not necessary. Let people fight on their own space. Yes, kana dwa bedo ng'ama Raila en. I start now. Okay, yuage ni Okay, yuage ni ano maya kura, an ke otima ngo. An Raila komiya backup. Raila komiya backup. No, Raila ng'ama nomiyo backup. Raila be nokomi backup. Raila be nokomi backup. Kano dhi e jela nene jela ke? Kende. Start from where he started. Just Dhi e jela kendi. Kidwa bet Raila dhi e jela. Kidwa bet Raila dhi e jela. Duong ne nutwe dweche di asebiro twe uru. But you cannot able. Ngeni kwa keep on blame games ni ngane okokonya mane mamiyo wan gi problem. Problem wan go kidhi ne mountain. Ngado ka ngado wuok makien. Ngama no mako lwet Gachagua koro be deputy yonge. And that is why gin gi bargaining power. Oningo juluwa te wuog oko. Mondo timango. By the way, sami biro gi that ni to inyalo bargain. Inyalo bargain. Ane gima kele mesa. Yes. But gimomiyo maybe samoro ng'eni koro awinji manyiso ni Raila emomaki to lwar ni yot nikech onge gi bargaining power. And manyocha keli. Pod inyalo. Of course. Tingaho. Koro ng'ato ka ng'ato omany space ne. Mane momiyo an ka kuonga dhi anyiso baba ni adwa chuli. Na dhi e ground ta nyiso jopiny bwana mae gima an go. Can you buy the idea? No ka dhi nyiso baba ni an baba an kura biro madho chai. Kaso ang'e wacho wach chai no kama chielo. Maklweta. Ana dhi jopiny mane gi power to choose who they want. Mostly iyudo ka un kaka politicians ubase Nairobi. Nikech ka ema to dala chak. Iyenjo chak ya Central Bank kache yude ka poko kwe. Miyo nyalo timo kode gik moko ngene dala uchopo ka omera kiromo gi 50 bob dala ka jama ka. Mi gombo ko keep change. Ti change moko minyalo ki yudo ka 50 no. Jatelo kawo. Kato pesa pod nyien. Oyieri dala kocha monditi mashinani. Ing'ama nigi businesses kendo in gi kampuni Nairobi. Nyiso ni pod nyaka iduog Nairobi kame Iran gi. Ma osemiyo wa kaka jo mashinani wan gi ywak nikech iyudo ka joge wa samoninge duong e dhode en Nairobi. Ojode ne nitie mana sa campaign kosetieko ne pap en Nairobi. Koro nene mana ka gi post gumari Game Changers launch. Echo gin Lucky Sama L Swift. In kaka ng'aman gi business. Ere kaka dhi manage wa mashinani tichaki manage businesses gi nikech imbe wadwari wakitu ni tinwa. Ok bi miyo odiochieng' achiel week ni tich ang'wen eme yudega. Iwacho maber ni an gi kambe Nairobi. Wiyo wil ni an gi kambe nyaka dala. Koro gima ber ni an gi kambe dala bi. Nikech an gi kambi mapuro dala, nitiere 50 acres mabiyo employee ji. Matiyo dala. Ipuro tungu. Apuro tungu. Japur. An gi kambi mabe nitiere gik madhi kaka restaurant and what have you go.
ban kiango go nyaka bede ma cheki antiere gi transport business dala ma nyaka bed puro ma cheki ineno koro ok ni an gi kambe koni an between Nairobi and dala anytime ibro yuda dala anytime ibro yuda Nairobi manyiso ni iketo nwa kuma nyalo employ wa dala to koni bi chaki ndiko yudhe town ka. Yes. Okay. Yes. Koro awe mana meja ma Nairobi. Chieng' moro na post kanyo kitimo ningi machine mora kiano timango and then people are like ma jode wujo ma wuod gweng'wa gwano wadwano ndikwa ere kaka wanyalo yude umari mia namba. I'm sorry no kachiwo namba nikech un politicians you are so complicated but mag musicians gite nyalo chiwo koni nikech musicians ichiwo namba ne maybe ng'ano nyalo pange tich achiel ari adek jopiny gombo ng'eyo machine mi post nwa no mwa post ino ki poste by the way in poki poste nitiere kaka jondhiwa nyalo yudo chances kanyo cause maybe jomoluongo ni business partners bende nyalo yudo a portion moro kanyo. Actually gima timore machine mani neno fact na ninene kama ninene I don't know but okay wewe ber frank ngato wacho ni to kocho wacho no jodi no koro ane group mar ilungo ne Kobwai yes. Koro machine mantiere go mano timo loso disposable plastics mano is a factory mantiere Thika maloso disposable plastics mano tumblers, disposable plates, panets, egg trays and many more so umari ngene okinya ndiko jodala te but I am telling you I have 3 people maya dala mantiere ikambi koro okinyal ndiko jite but I'm always struggling mondo ayua ji mang'eny obi but so far so good nitiere jomaya kono ji adek and out of 15 employees na give a chance to 3 people yes mondo jok mane kana nyiew factory na nyiewe gi ji mane nitie koro okenya riembo joka ni ariembo wadwaro wako jokorwa no kanyal timo kamano but I decided ni abro miyo ji at least not even jondhiwa but Oma be at large all joluo yes okay koro oka focus only Joma Bay nikech ke focus e Joma Bay it will oboneno kaka siasa but and open doors to everybody and I give equal opportunity to don't apart from ndikogi ni wan gi ng'ato mabende negi supermarket dala koche chaendo onyalo gombo ne onge maber ni kakao ka wuod gweng'wa ni at least ndika Kenya team na mopogore kaka timo na gi jokuyu cha koro ng'ato de gombo ng'eyo ni to company en gi page mare en gi magi nyalo access okay company gi page ma onyalo access okay no ngeni no kapi bad no company to nigi page aboro ni company nigi page and everything and also I give opportunity to kaka for example TN kapo ni onyalo dwaro wach mar timo na marketing I give equal opportunity and I sponsor or support koro yudo ka at least ngamo biro ma oneno ka ni there is a gap I always give an opportunity yes maybe in the security firm edwani mondo kel soja ni moko kanyo as much as you are going to employ from the other side is okay because wadwani mondo promote employment ma youth most so and also from Luo Nyanza yes mane momiyo most of the projects and I'm also planning to build a Mabati factory somewhere in Homa Bay okay and also I'm planning to build a football academy yes all right so Jode Foundation football academy bwana mano ngene be ene mono next step na do penje ni to ere kaka the talented youths to itimoga but nitie gimoro maumbe wi wil go sana kikuwachi ni etima kora penjo nikech an this other side ngene samung yo youths kata sama mauloso events ase neno kata events ma iloso events mang'eny umiyo ga jompira umiyo pek e jompira kendo feel ni kukonyo jompira mano
unacha talent ma area no. Be ung'eni ere kaka utimo ne jower, ere kaka utimo ne jong'wech, ere kaka utimo ne jok ma pecho ng'ato ene art like opayo onyalo payi, ere kaka itimo ne ng'ama goro. Ang'o miyo sama organize event to tek ni useyudo sound system uloso ga mana Chris Ojode Cup. Chris Ojode ang'o moni be loso Chris Ojode music talent something makoro jo music waneno Roji Chogo from Homa Bay, waneno Thicho Jasuba from Homa Bay, waneno be nyathi moro ma bende wacho poem shairi, nyathi moro magoro. Unu umiyo ga pek ne jo mpira sana. Ng'eyo gimomiyo kamano nikech iyudo ka jo mpira ng'eny. Ng'eni talent inyalo nacha ka Luo Nyanza. Most of the people mineno kata ka kidhi dala kata koko tugo mpira to en fan mar football kendo watch, but does not mean ni koro wa neglect joma moko. Iyudo ka on so many occasions igo na simu ni aneno ka dwa dhi e studio abo sponsor mondo timang'o mondo record we not one not two. Neno ase sponsor ji mang'eny and sorry to mention, those can confirm. Those Jasuba, yeah. Those Jasuba can confirm. And those are musicians. Ma unyangisi ni bana and kama. Ase timoneji mang'eny. That's just an example. Yeah. And I feel ni okoni wawe gi kan. And mani pokwa yudo opportunity maber like myself. Poka yudo opportunity maber mar kelo jokumbe together. Yeah. And I'm planning to do something. Nikech ing'eni be ogiyo kenyal timo at once. But enena plans mantiere that they will be done whether I'm in or I'm out. Oh, you are out. Yes. Okay. Nyakore mogi winjo kanyo no endo mani luongo ni Chris Ojode, wuoyi ma bende tin ahinya iwinjo ko wacho kanyo endo en gi paro maber ne Homa Bay County as a whole. Omiyo ka inoko kanyo no endo ija Homa Bay galuora mare nitiere penjo moko ma bende samoro in go kanyo. Is a personal friend. In fact asebedo katiyo gi gache mang'eny ka ka dhi gweng'. Ma jomoko wacho ni weri gache ber mana kar mana gach Chris Ojode. Ong'ama jamana. And okakele kan nikech jamana, akele kan nikech wadwa ni wa transform pinywa. Niko nwagani ati wane leaders makiny. To kinyo no kawuono ne osechopo. Omiyo in kuma intiere kanyo no endo nitiere kaka maybe inene gi kanyo no endo you can recommend something to wakete into action from this other side. And that is why LTN is here to connect those people that maybe okenyal chopo ir jogewa achiel kachiel. Wan ka indigi Chris Ojode, Chris wacho ni uber kudwar donjo kumoro. And matter is a nature mar human beings. Anene kata mane field mar music. Iyudo ka upcoming artist madwa promotion en ng'amo nyenyekea seriously. To kose make it to paro duog lokore. Matimore gi politicians. Iyudo ni kawuono wanyalo gocho ni mimaki wakoni ni wadwa ni wabedi kodi gi talk show a Luo Trending Nation. You are like, no problem my brother, I'll come. Ng'ato nyalo gocho ni mowach ni wan gi liel dala kanyo, no problem, iko en karango apo biro achung' no achiel ariyo adek. Badi ni kose dhi mowach ni yawa ma to kore chunywa. Opposite happens. Immediately you people get into the office. Ang'o matimore ga? Not once, not twice. In several occasions. Gini neno gi ng'ato. Ineno. Nitie joma problem mantiere. Ng'ato bedo drunk gi power, kata bedo fascinated gi power. Ka ng'ato bedo maybe for example an MP, to challenge mabedo ga kabisa most of from Luo Nyanza. Okuchegi they meet around. But again the problem mabedo ga from Luo Nyanza en ni you have used a lot of money. Ma maybe ni ka loan and what have you. Kori pondo neji. And that is why adwa ni mondo senatorial bid mara mondo bed owned gi jopiny. Yeah. Moka nyiring jopiny. Ineno. Iyudo ka ng'ato kosekawo loan kata pesa moro mane en go matin cha osekawo motiyogo. Koro oonge option. Kata ka chuno ni nyaka o compensate. Chuno ni nyaka o compensate. Koro podo ko bitiyo nu. Pod nyako pong kuonde manyo bugni ka. Kuonde mane otima ngono. Koro momi an senatorial bid mara adwa ni mondo joma be own them. Koro kanyal bedo ni kata for example ng'at machielo no. Ma en kodhi dala to dhi nyaka puodho gi gari. Said
ni odhi nyaka e puodho gi gari opondo ne jopiny. I would not wish to be that kind of a person. Nikech jopiny emomiya kabiro dala ka onge go rachni yawa kawuono to aonge gimoro rumo ok tam an mane momiyo iro ka kadhi dala I would be owning big cars but kadhi dala tibro iro ka ne probox mantiere kata ne motorbike because these are people you need to create relationship with them, a good rapport, not relationship mar pesa, not relationship mar politics, but mutual relationship. You are brothers and sisters, or you are a mother or you are a father. That person is your father. Koro iro ka okibibedo gi challenge mar biro nyise ni kauno to gimoro aonge go kauno to agni. Koro jowa gipondo because nikech kalure gi relationship magi create jopiny dala ko. Waseneno dala kocha ka wan gi jolemo moko mawacho ni kata madha ni nyalo koni kata mana ng'ato baba piny wachi maber, koro gima timore onengo an gi jamana moro makolemoni koro iwacho ni chieng'no wayang'o diel watimo ang'o gik moko like rituals moko matin tu nikech idonje pawa ing'eni iwacho ni bwana ing'eni pawa ok donjo kamano nyaka yang gimoro ji ocham. Jodongo be osemiye advice moro gimiye ng'at mo malemo yo ndhiwa. Omari gino is true. Gino is true. I'm a strong Christian and I don't believe ni ng'ato nyalo lemo na mondo gimoro timore. I believe ni I pray for myself. I talk to my God. Gigo timore but ing'eni gik ma ng'ato biro nini ke olemo to nitie gik mogogo koni toke ka. So that is why I don't believe gige lembo go. Nia bwana ing'eni biashara ni chadhi maber but inyalo lose. Ilose gango en jako lose biashara cheno mondo dhi maber. Ing'eni mago gik ma brain washing ma ka kikia you will fall in the trap. Ibro bedo jajuok. Mago are ways to get into witchcraft. Neno. And okay, I don't know but nitiere joma lemo genuinely. But ing'eni ng'ama lemo you should go to him to tell him ni nitiere gima chana kama. We combine in prayers but ok ni olemo ni. You combine the prayers. You know, ki uriwo lemo to lemo yudo weight. But ok ni the lemo ni nade. Kwani Nyasaye ok nyalo winji direct. It doesn't make sense. Nyasaye nyalo winji nikech Nyasaye ne mano chuwe. Koro ni dhi ni ng'ato dhi lemo ni mano tata mora mano I don't buy into that. Ojore ri ka uthuolo ni iwuoge jo ndhiwa iwuoge jo Homa Bay, entire Homa Bay, let me say so. Makoro neni giwacho ni wan ema manuwuodwa ing'eni napenji generally politics mwadhi nyaka e country wide but koro nitie gimoro ma special ma in go ne jo Homa Bay madhi convince gene Kajwang' mani position midwaro no in moningo bed ni iromo gi that position. Goro kamano mari ne jo Homa Bay. Number achiel ung'eyo problem ma ugo through ne un gi absentee senator ma onge chalo ng'ama nodhi to kaka nodhi no to dhi molal kabisa. Koro an okada wacho mang'eny about ng'ama okadwa wuoyo wi ng'ama onge ka kata ng'ama onge gimoro iwa kode malich. Ada wuoyo ne joma chiwo kura, joma yiero ji, jok ma ya Homa Bay. Homa Bay wan gi 40 wards and kapok achopo e ward ni aburo chopo at last with the little mantiere go gi little Mayo Jode Foundation, Kristo Jode Foundation. And I believe ni gima wanyalo timo gin gik moko adek ma awacho ka: employ, empower and educate. Mago are the pillars monego bed ni wang'iyo kabisa. Education ni is the way, is the equalizer ma wanyalo bring to our community. Koro onego bed ni wakam up kaka jo youth mokwongo mondo wa support our education kiwan. Koro kwa dhir jodongo. Supporting education does not mean you are going to sponsor 10 kids. Kata siling 200 300 ma iyudo cha. Iyo ne aura nyathi school kata ma chiemo. You have supported an education. Martin ba ingo no. You don't need to come to Jode Foundation to support. No. You can send direct to support somebody. School fees Martin no. Because I know one kaka youth pesa mo spend kwa go average a month
kata mwamadho, kata mwadhigo enjoyment, kata mwadhigo aluta, ng'eny. To pesa matin ka wan tire go matin kata ka masiling 500 tibayo ne nyathi school. Mano changes a life. Number 2, wach mar employment. Wamakuru lwetwa. Wamakuru lwet ng'ato ka ng'ato. Kiyudo opportunity, call somebody. Mondo watim ang'ono, mondo wa uplift jowa mantiere Nyanza. Ang'e maber ni problems nitiere mar employment everywhere. But wan kaka jo youth wantiere gi energy. Puodho mipuro no, inyalo ywaye ng'ato. Kipure kaka ohala, inyalo ywaye nyithindo moko adek konyi pur. Titimo gi anono, tichulogi. Mano is also a source of employment. Kik wa focus ni wadwaro mana employment from the government departments or from the parastatals. Kata ni wadwaro employment from Nairobi. Wantiere gi employment mwanyalo create piny kuro. Kata kiyawo mana cyber, indiko ji ariyo, that is also a source of employment. Let us focus most on investment mitimo dala kocha. Mane momiyo, anyalo choose to invest in Nairobi, but ka paro kaka dala chalo, I would go back home mondo atim investment achiel ariyo adek, mondo ndik joma tin manyalo ndikogo, mondo wa curb the rate of unemployment. Number 3, empowerment. Wantiere gi problems matimore Nyanza wa kabisa. Number 1, wantiere gi widows manindo kech. Wantiere gi widows maninde udi machuer. Wantiere gi widows mok nyal kata rwako law. Jogi wan manyaka wa take care of them. Wantiere gi widowers. Wantiere gi single parents. Wantiere gi orphans. These orphans, we have to take care of them. Apart from taking care of these orphans, we also have to build our groups. Mano from the youth group, women group, kendo adult groups. Youth groups gi, kwa build gi, kao pesa watero mashinani, it will make sure ni jogi or rotate pesa ni kargi ka, magi nyolo pesa machielo magi nyalo sustain go life ki. So mi support jodala gi. I'm sure ni life majo Nyanza, life majo Luo Nyanza as whole, obro change, kendo obro biro ngima maber. Ma kidhi dala, to kisik ni ng'ane ira, to ng'ama iri to onge. Ng'ane timang'o, ng'ane okwala. Magi gik makwa reduce, to wanyalo yudo ngima moro maber makata kidhi dala to you are proud of where you come from. I'm urging our people, we consider them rich or wealthy in this country or in this town. Mondo dogo dio invest dala, mondo wa create employment dala, mondo wa curb issues mag unemployment, mondo wa kill empowerment dala. Nikech the moment mitero kata factory dala, the moment mitero kata kambi moro dala, mon bro yudo kaka lokore e kinde ka. Obro yudo kaka wanyalo kata tero banks dala. Koro my plea gi jowa ni wanyalo bedo gi empowerment dala kocha, kwa create gik manyalo empower jowa. Ero kamano. Maniluongo ne Ojode wuod Jondhiwa, Chris Ojode. En gweng matin to negi bank. Ok ni kora wuoyo ne jokindu marach, but awacho maneti en gweng matin to en gi bank. Echa en ga cooperative bank, kendo duong' kacha ma serious. Wan nyaka gi Equity Ndhiwa. Jondhiwa osedongore yawa. Jokunde modong' ok aluongo neguru ka kutimo. Wane mokwongo bedo gi factory miluongo ni sukari. Sukari industry. Bwana uto un sawa. Mudho kaw district iluongo ni district headquarter. Udhi marach Jondhiwa, uyako gigi ahinya. Wan kaka jo entertainment, manok dawe mabende okapenji, waneno ka jok mabende samoro nigi interest siasa, ni machiegni ahinya gi jothumbe madongo Prince Indah ema jalamo, ng'at moro machalo kako Gada CDC. Iwinjo sani be ng'ato wuok kacha ni Bolo, Johannes Bolo. Waneno ka gidhi iluongo ni kuonde ma ji oriwe mag nyasigi. Bwana pesa flow, Ojode pesa flow. Inu awaseneni mana dichiel e launching mar Odongo Swag. Benen mana pesa mogol to mi ok moro ma cha. Ipango kodwa dango kose chwadwa gi reverse psychology. Ere kaka keto wan wawero jo magolo. Kose okigol. Omani pesa oluoro koko. To pesa be ke wito. To pesa odhi kamano. One way. Omani nyalo ng'ise ni jothumbe gi mong'eya. Odongo Swag osiepni.
Gipokia pesa maber koya kuom By the way, Tongo Swage motimo launching mar The Prodigal. Prodigal en club mar Ojodi Wuojo Ndhiwa. Okay, wadhi mbele. Koro the moment okay jo wanyalo bedo ni wan gi pesa but an pesa na ok en mar nyiso ji. An pesa na en mar ni baba anyalo konyi kama. Kaw ma idhi konyirigo. Kata nyalo oro ni silent. But moro mipugoni. Ai jo kama pesa oluoro koko. Kiwite to dhi. Kiwite to dhi ga one way. Oko dhi ni odhi duogo one way. Uone Johannes bolo marach ne pesa ne odhi. Yeah. Koro yero michiwo Kata mana dala ko jakwa dhi e siasa. Tipuko kaw pesa kama ichoke gari tipuko ne ji. Mane ka kidong. Joluo gin joma jonyade. Moko ningo beni diro na gi pesa. Ni ngato reyore kwanye lo. Joluo gin joma jonyade. Lwedo gwenyore. Mane momiyo kata personal assistant mara kapo ni nadwaro miyo mine pesa ok anya miye ni pogo. Apogo gi lweta. Mano blessing. That is an art of giving. Tingeni mibdiro en an art mar chayo ng'ato. Kata mar nini, kata mar yani bedo ng'ama class jogo are not tingini piny ka Nyasaye nochwe ji marom. Gimopogore en mani nyalo bedo gi pesa kawuono kinyi onge go. Yeah. Yes. Okay. Mana part mar entertainment no endo wan kaka LTN wakam gi program apani mabegi mane wase discuss kodi chon but koro wakete into action. Wase program maber kabisa wadwa ni December ka watim gi mluongo ni Luo Talent Search. Mana kaka umiyo jo mpira ka koro wadwa jo hangla moko nikech hangla ng'eny. Jogi gin gi talent to samoro nyalo tin. Ne wan gosiepe moko ariyo adek mosewacho ni Umari abiro chulo ni ng'at machalo kaka yugi nosewacho ni an abiro chulo ne jothumbe ariyo. Abo chulo thumbe ariyo, I mean wan gi Morris from German nowacho ni abiro chulo bende thumbe ariyo. To ing'eni pod wan gi event to events wadwaro ariyo. Wadwa ni achiel watim Nairobi ka mabe ang'eni Game Changer biro hostwa. Tachiel watim dala e December ni. Ma dala no kaka in ja Homa Bay Ndhiwa kaber to wa host achiel imiwa kari moro kanye miwa sound miwa chiemo miwa gik moko ma at least achiel ariyo adek be wamanye jo Ndhiwa moko koro wachi ni achiel wan go Homa Bay County achiel wan go Nairobi County kasto dwe mar adek koro jok mose yudo gi watim negi January watim recording dwe mar adek waluongi koro event miluongo ni Talanta Fest jok manyocha wa record ka koro waket gi ayanga kapo ni apene ni thum ocham thum Bana ngisi mbele kamera kani you are free to go to the Prodigal. Abo chuni chiemo, abo chuni sound system. Koro wane mo year date. Una mo year date. And if you want the transport, and get transport manyalo ka Nairobi ka. Team LTN in manya koro kaka iwuok from Kisii to Ndhiwa. Kecho sechopo Kisii. One Kisii. Mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency ulinisa. Mondi yudisikiza tuni mar Gen Z mawanch kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 9 > Unajua nini mwaka yangu? Mimi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Tumeni usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune. Dial *811 *936#.
tulizaliwa na wewe, unajua quit. Sasa hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Sisi tunaenda maandamano mapema. Sisi Gen Z. Uteni usinikode LTN Luo Trending Nation. Namba koma to wachi ni ka unjia beach. Ni 16 sita toka chia. Ero kama to studio ni okay promise kadi. Oye studio akia beche. Bawo gimang'eyo. Studio okwadwa dhi mamalo. Wadwa dhi roughly 10,000 and below. Koro wanyalo budget gi 10,000. Wachi ni ka 10,000 maybe abro chulo thombe ariyo. Record karang. We record on January, but koro dong nyako budget ko ngi record to machielo. Very good. Iluongo ni Luo Talent Search. Kaka ineno wachake ni endi, ojode osechung'nwa e thum achiel. Koro ng'ama ni oko kanyo, Talent Search wasemoke moka, wabiro piny kaluo. En gima mano koro ok wachako wuoye mang'eny. Wasetieko kanyo. Keni in gi wach moro midongo kapok watieko mondo mi kik wach ni no be ni kono jopiny, but ka koro jamedia no seng'ada no kanyal wuoyo. An aparo ni gima nanya nyiso japiny mogik en mani gini girwa kaka jo youth. Sani ja youth mangnena kaw kipande mamau, kipande babau, soyo fuko. Kogi chieng' go kura, wadwa ni mondo waket country ni an example ni a youth can lead. And anoka biweyo ja youth chien. I will always stand for you, with you and by you. To mane gima bro chungo. Thank you. Ero kamano ahinya nyakore moge hiwinjo kako wacho no endo anto kocha aseng'eyo ng'ama dhi gocho ne achiel Senator Joma be ana gocho ne ojode wo jondhewa intakia ana wacho mara koro into inyalo manyo mari batanto Chris Ojode asekaw mare donga kono ni an kode gi history mang'eny ndalo mono kevo maka mai ng'amono gola e jela ndalo mwadwa chako LTN like it is a long story kopo na chako kaendi we'll need another day mana mar narration kako gine koro med kete mana kaendi luongo ni LTN Luo Trending Nation iseneno jatendi ng'ige duonde jatel gino chake nuo kendo video ni kichaki tieko chake nuo ng'ige jatendi chon koro anda sekaw part na ing'eyo jatelo loch ni kikiweya kita kata mana bonza ok ni nyaka kudi jatelo nyama luopo denda ber gi machame maonge ka wuotho kodi e buche ni adek ana do ng'eyo ero kamano nyakoro mogo wachakoro muru kendo next time. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Nyikwa Ramogi ma iluongo ni Basil Ojijo, CEO, founder, creative director mar Makoteko Look, the fashion line. I-watch Luo Trending Nation. Luo Trending Nation by Omari Nash. Kae kama iyude dieri makende inyenyo elela. Eruru kamana.